Jokama, wan gi challenges. Bwana, nitie gik moko ma kata wadhi ga ywak e liel to ok wapenj ga maber omera. Wayudo ka wan gi shida. Eh? Shida. Yawa kaka koro liel mokadho ni bwana. An kara ywago Joseph to Mary emotho. Sure. Akasra, akasra, akasra. An cha daja ruko kata gi jogo ni ati ni kara gimiya pesa ka gimiya pesa tabro nyiere liel ba. Gino lit, gino lit. Ok ober. Gino wang'o iye. An nje aywago na aywak ni jaduong' jaduong' otho aywago jaduong' aywago jaduong' kara nyathi ja higni abich emotho. Ne. Nyathi ja 5 years. Mano liel mano gine na wendo cha. Eh, to ipenja ni jaduong' ni wendo moro kanyo biro penja ni to ja ng'ano motho kae yawa. Acho ni jaduong' ma ja 80. Kidhi confirm kara ng'i maber to an nyathi ma ja 5 years. Aki liel onego gimiwa program. Omera, un Jaliel bende. oripo bende golo program. Kapok iywak, non ni to ng'ani sport mane ma nyocha utimo to rom nade. An koro adhi kacha kaka waringo gi ng'ani Kasarani jal ma wan ema nwacho wadhi ginene manyo medal ne Kenya loka. Jal ma ywak kaka wasesandre gi ng'ani e weche sport wasesandre kare ng'ani puth bwana kukonaga gigi bwana. Ng'ani nonyuol ka ok wuothi bwana. None e uru gik moko kapok oywak. An aneno niya, omiwa program. Program omiwa ma kaka imiyo MC. Wan ema Ting'e waplay big somo. role, eh? Ing'e somo. Ing'e gima Somo to ikuongo kun inono. ka mang'eny yawa. Ineno ni ng'ani Eh, en gi inono. dhako. Eh. Notimo sport. Be en gi nyithindo. Odiwo is a Osomo professor ma kanye. tich notime omiyo odonjo e Iwinjo gik tijni, ma ong'e konou somo. gi mondo kik wachak wa make mistake. Ng'ani nigi dhako. Ng'ano somo kanye? Otimo sport mane? Orwako lewni mage? Otiyo tich. Iwinjo gik mapango ni. Program Koro onego ka bed kidhi ni imiyo. kiywak tiywak ing'e ni ng'ama iywak. Kata ka ne Tich motiyo be, Mani tich wacho motiyo be nyaka wang'i. Kata ka ne en gi Eh. mon ariyo, adek, slay queen moro kando kando, mago be wang'eyo. Nyaka ung'e Eh. public awareness. Nyicha nyaka dhi ywago bede. jakuo. An akasa ni engineer engineer kara kwalo ji e gweng'. Eh, Ni engineer.